Kawachako en ni winjruok e kind duond bura mar UDA kod ODM onyiedhore kokalo lokruoge motim ne moko kuom migepe ma piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto olando kawuono kokadho kuom jatend jotije Felix Koskei. E lokruogego ji 14 ogwele lemo mag jogo mabende gin jogoro ma ongirore kamoting'o Laktar Ouma Oluga, Cyril Odede, Regina Kotho Mbame kind mamoko. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, Laktar Belio Kipsang bende owil ka igole migawo mar somo kendo chwale migawo mar puodho oboke mag wuodhe madonjo kata wuok e Kenya, mano immigration. Lendo mochwal kod jatend jotije sirikal Felix Koskei onyiedhore yanga ni mosruok e kind jatend piny William Ruto kod jatend ODM Raila Odinga onyuolo lemo ne jogo moteno Raila Odinga. Lokruogego otim koda kane apis jatend piny Kenya kama Amos Gathecha ema omi lemo mar jalup jatend jotije sirikal kamane en jagoro migawo mar tudruok Profesa Edward Kisiangani to oket kaka achiel kuom jokanyo e aput mang'ado rieko ne jatend piny e weche mag uchumi. Ji 14 mabende ogwele bad migepe mag jogoro mongirore e migawo mopogore opogore. E kae listno oting'o Jane Imbunya ma owal e migawo mar jotije sirikal, Regina Kotho Mbam owal kaka jagoro mongirore e migawo mar ohala, Dr. Ouma Oluga e migawo mar thieth, Cyril Odede owal e migawo mar keto mwandu e bwo migawo mar omenda, ka Caroline Karogo ni e migawo mar rango chenro mag riwruok pinje mag Afrika ma Ugwe, East African Community. Judith Pareno ma en seneta mogwel kod ODM bende ogwel e lemo mar jagoro mongirore e migawo mar chike kod ratiro. Ahmed Ibrahim e apis jotend migepe, Dr. Boniface Makoha e migawo mar omenda, ka Profesa Abdul Razak Shaukat e bad migawo mar nonro, e migawo mar somo, to kod Stephen Saboke e migawo mar tudruok gi lony manyasani ICT. Fikirini Jacobs mosebedo rawera ma jakanyo matim matayo duond bura mar ODM owal ne bedo jagoro e migawo mar rowere, ka CPA Karen Agengo e migawo mar leba, to Michael Lena Salon e apisi mar jalup jatend piny, ka Aden Abdi owal e migawo mar mwandu mag nam. Ka opogore kod lemo manyien-go, lokruoge bende otimne moko kuom jotelo mosebedo ka omako lemo mag jogoro mongirore. Ka Profesa Julius Bitok owil ka itere migawo mar somo, to Dr. Belio Kipsang ogol e migawo no ka itere bad migawo mar puodho jowuodhe mawuok kendo madonjo e Kenya, immigration. Bwo migawo mar arita kwe, Harry Kimutai otere migawo mar mwandu mag nam, ka Theresia Mbaika ochwale migawo mar ndara to kod wuodhe. Ismail Mudei otere migawo mar jotije sirikal, Lija Mwangi e migawo no mar tuke. Opogore kod lemo mag jogoro ma ongirore, gwelo ma bende otim e lemo mag jombetre e kama mane en jatend migawo mar thieth Susan Nakumincha owal e bedo jambete mar chenro mag UN Habitat buore Nairobi, to James Muhati owal kaka jambete pinyno mar China, to Abdi Butat jambete mar Tanzania, to Peter Tum jambete mar pinyno mar Democratic Republic of Congo DRC, ka Alfred Kombudo owal kaka jalup jambete e piny Belgium. Geoffrey Kaituko bende owal kaka jalup jambete e piny Italy. Jogo mowal e lemogo, jatend piny osechwalo nyinge gi ne od bura mondo mi opwodhe. Walter Nyambaga, Ramogi TV.